En chieng machielo kendo e Lolwe Tv chenro en Osemoke kendo liel ano moni makoyo MC Jakakamega Spandita safu goto ngisi. Tinde wawuotho gi gadgets. No. Communication is better than accommodation. But do I say? Communication not ma. Hey, it's better than accommodation. Kori mwana itama watch. 2022. Manyalo soborada. Mera. Hey, know your presidential candidates. Yes, you must respect all the presidential candidates. Especially. Hey. One and only. But most money. But most mtetezi wa haki. Ngoni uode Tongaren. Yeah, okay, Tongaren. Yeah. Mupukusu. Bungoma County. Bungoma County. Bungoma. Longo Bungoma ni Bungoma. The great Bungoma County. Yeah? Onge. Governor unigi degree. Wanga mati nigi degrees. Cyprian from University of Manchester. Mera. Know your governor. Who? The only working governor in Southern Nyanza. As what? Akuba. Degree in what? In political management. Uongo, Miriambo bwana. Political muti go Maria stops. Apeji. Igo Akuba. And degree in cholo mine koso. Wuok governor ni. No. Talk about your governor. Okay. Where governor one alone. Let's talk about the presidential. Osemoke kendo liel ano moni makoyo. MC Jakakamega Spandita safu goto ngisi. Slay Queens. What bandu? Yes. Kapo ke dia Slay Queens. Hey. Adwani mia adi madi 3 adek. Yes. One gi Slay Queen. Donge. One go pamo. Iwokinya longo jogo no pamo bana. They are the best. Iwinjo. Opamo are the best. Opamo are the best. Ukionge kamera. Apenji. Gingimulika mwizi. Mani timoneno. No. From experience. Iwinjo. Okay. Hey. One gi Slay Queen. One go pamo. Yes. One gi japap. Hey. One gi migogo. One go dio dugo gameda chia. Yes. Bas. Koko nini define Slay Queen? A Slay Queen, iwinjo, eyelashes, mascara, eyelashes. Manamo, siamane kama. Ibegi eyelashes. Au kange siamna. Iki eyelashes. Siamna. Don't gigi. Watch ni iyangoa. Oketo bandika. Kongicho to chalo doli, mano Slay Queen. Iwinjo. Foundation. I will never hug a woman. Awinyo ninyi hug moro kuteresa. Hey. I don't Foundation need rubber stamp. Case okay. Number dick. Enamo. Quality super Slay Queen. Yes. Onge natural kogno. Iwinjo. Ochuogo. Yani koke ochuogo kogno ma fake. Onyalo gwari. Kokogwe. Kodwa gwelo kodwa ngwenyo kuon to ngwenye ni ingwenyo kuon kama. Gibat ko acha. My nails. Mano Slay Queen. Kor. Slay Queen. Pokatieko. Okay, pokatieko, Tieki. And gi hips mabandia. Iwinjo. Please call me Bebandia. Tarab. Don't please call me. Please call me. Seche muwuotho to please call me. Please call me. Mago bandia. Machielo. Kidhi kode room. A room. Room mane? Iluongo ne ango odango. Od koyugi bas. Aki babes ima yotara. Mano se luoki. Iwinjo. Koro. Isemi your definition of a Slay Queen. To otweng. Iwinjo kata kowacho dholuo. Ano kacham ge kuon gomainer. Achama ngamo? Achama gam tour. Mano Slay Queen. Otweng nyaka dholuo Kiswahili. Kiswahili gi dholuo otweng. Okay, cool. Would Tongaren? Yes. His Excellency. No. President in waiting. Macho Osewe dokura minete. Okay. Yani bad publicity and publicity is publicity. Yes. Ogere. Okete. Ogere. All women are going to vote him in. Nikechango. Nikechango. Machine. Mutasimama na mimi wa mama. No. Okodwan wa sok wang daktari. Yes. But, okay, daktari njo de Manyambolu Coast. Which is okay. And the constitutional right man de kamona marati mamawa. Manyambolu. Menyo. Kono the coastal tour. Yes. Mombasani. Sasa amekwenda Mombasani kutafuta kura. Kwa raha zake mwenyewe. Haya, ukoro nyadani moro bukoro ni Slay Queen ni Diana. Okinya luongo nyako Diana. Okinya chodho nying. Nyako ni jaber mo okinya luongo nying ni Diana. Okinya nyako no. Then all package. Okay. Hola mo. Package.
Ni ang'e nyako ni en whole package. Ma iluongo ni figure 8. Oma be chuni ungo. So unga gwen. No. Wait a minute. Okay, an whole package of watamore. But okay. Why utimuni daktari kama na? No. Why? Iwinjo. Ouru ko samo. Sani. Waye yene okay, waye yene ngo. Gima daktari chamo kolal. Ber. Udwa ketho kura. Udwa ketho nwa kura because uneno ka wan malo. Wada ketho nugi. Running mate mar daktari en miguna. Iwinjo. Koro udwa timo nwa, udwa ketho nyingwa mondo koro. Slay Queen. Kose migi moro ro safi. Daktari mi mali safi. I watch cow video. No, I want to advise iwinjo fellow men. Adwani warom wadhi bedo gi men. In fact, Dr. Mukisa Kitui dhi bedo main speaker at men's conference next year. Next year kuso this year. This year 2021. Iwinjo. Wadwa ng'iyo weche mag use of internet kata technology. Weche swag lao. Omiyo kinyen in Slay Queen. Avoid use of mobile phones. Iwinjo. Nyaka wachi inge gimita motemo. Itemo nyiso Slay Queen nigi med mana tiyo gi this gadgets. No, gimotemo nyiso joma chwo in thought. One, a Slay Queen, this smartphone is a very dangerous animal. Yes. Never creature, ever. Or animal, creature. Okay, creature. Very dangerous. Yes. Samora mora kadiponi in kod tima chalo miluo mar daktari. Daktari milumbe ni malo. Iwinjo. Odwoke miluma tien. Koro gimo wacho ka. Make sure ni seche midhi e od pala. Iwinjo pala. Ichake lock od pala. Donge od pala. Donge yenge. Iwinjo. Hakikisha ni dako na onge simu, uwe reception. Okay, simu is a no. Yes, simu is a no. Eye contact is a no. Saa is a no. Kibeti is a no. Iwinjo. To seche midwa nindo. My iwo lungo ni sleeping on the job koso. Daktari was sleeping on the job. No. Kaka sa wacho ni mambo ne mali safi. Daktari gave it all. Kum hai marach. Wangeni daktari, okay, hiki ngeni, you are about 60 something now. Tiki chake tem gimali safi. Diana. And we must respect women must respect us. To nyaka wabe wa respect we? No. Iwinjo watch kono video. De bedeni en mama ne mogol picha. Do kwa yueyo amilo gesa. No, we stand with women. Osemoke. Kendoliel. Anamoni makoyo. MC Jakakamega Spandita safu gotongiso. What about? Aneno kasuto romi nyochi yonge liel. Wabiro thuru. Iwinjo no kwa bilo gimoro. Wait a minute. Liete nyocho wasekwa ni onge dhia liel. No. Una joma oko be chike mag sirikal to une sirikal. Macha ne liel maduong bwana. Koro kanil maduong nyakudhi. Thuru. No kwa chiemo ang no gi dhowa. Ni biro yuago koso ni biro chiemo. Kanyano. No. Kana adhiyo yubi. Be ni golo sadaka. Dong na teo M-Pesa. Number 2. Osemoke. Kendoli anamoni makoyo. MC Jakakamega Spandita safu. Koro kuda bandu. Joseme ulowa. Juma kajuma wolgi lose wi Joseme. No. Kawuono. Iwinjo. Winja. Wait a minute. Anima uyo. Are you a good media student? Joseme. This is a national TV. Joseme nyaro. Okija generalize ni Joseme. Nikech jatendi wuok seme do. I look like I just seme. Inga. Sema kanye. Maja lego mola. Seme kit mikai bwana. Wane momako pinyi dokina kachal kira sido. Idwani identify giseme. It's okay. Don't generalize. Okay. In the media school, media laws, iwinjo. Don't generalize. Yo seme. That was just a case in a case achiel. Okay. A classical example of a case achiel moketo nyingwen te. Joseme nyarot. Di bomoro njobokro di od nyagem. Wang'eyi. Imuko dirisa mar steel. Nyagem no mchi prof. Apenja. Ojako muko steel do. Motingo dhego. Why? Why? No, saninga jingeng. Iwinjo? Koro apenja. To mano jadak. Manok jadak. Kaka jingeng okodi onego ndie. Manok jadak. Kata kundi kurumo seme. Odhi jinene kachacha. Okalo odhi ruma. Odhi onego ndie. Mano ok jaseme. Mano jakanye. Mano jaoko. Mano ok jadak. Jaoko makanye. Jaoko game bwana.
Iwinjo. Mano gol game dog game. Game ango? Okwalo still mar nya game. To a game. Mano dong gol. Mano okay on goal. You must respect. You sani ingeni sani tamangeng. To koro tama maketi mana ni nya game ni dogo tieno okudho ne bure dirisa. Ja game ka chiemo. Mano dong mago time joma be. Dirisa be. Mago time joma be. Homa Bay to nyaka ni lu. Jack Songo comes from the great county of Homa Bay. Iwinjo. Devolve services. Mago elements mag Jack Songo. Utero nyaka sen. From Homa Bay. Mano devolution. In fact, kipimo sema gi siachu. Kanyi mochiego. Just here. I mean, look at the skin tone. Turulo yongo, my friend. No, look at my skin tone. Never run away from your home. We cannot allow such things. You cannot implicate me to be a Siayan. Iwinjo. Koro jo okay, iwulungo ni game ni gol ki jo game. Mano gol. On goal. Okay, yo machielo. Otemo nyiso ni ya. Kata ka ngaji ng'eny. Yes. Manyo yo machielo mar konyruok. Ok dhi turo dirisa ng'ato o sacrifice mogero ot moketo dirisa mar steel. Tidhi muko gi dot teti tinyo gi dhego. Sani ka jakuo biro i odi, gitedo kuon kanyo gichamo, giyango gweno. Sani en hot giyango gweno gichamo, ka gisetieko to gikwelo. Mane kaka sari situation chale gwen kanyo. Koro itemo puonjo gi nang'o? Gimed kwelo. Nga. Itemo puonjo gi ni gimed kwelo. Police oko wang. Police ni kodi. Police man. Kwela. Police is with you. Alwala police station. Osemoke. Kendoliel. Anomodi makoyo. MC Jakakamega Spandita safugoto ngiso. One called GA. Adek. Kawuna ero gik moko adek. Yes. Wycliffe Musale Mudavadi. No, okinya longo Wycliffe like that. I mean, respect leaders. Apenyi. Alungi nango. Hon. En hon makanye. Dong en nini nyocha en mbunge. Former, I mean. Ex. Hon okrumga. Hon oktimango. Mano hon ma ex. Okay, hon ex Wycliffe Musalia Mudavadi. Ex and boyfriend. Girlfriend. Iketho gini. Kurimon. Honorable Musalia Wycliffe Musalia Mudavadi. Konyi yongo. Ripake kama. No, titles. Nyocha ase puonji kapile. Apenyi. Title licha. Queen Elizabeth. Okinya longe ni queen. Titles. Jaluo kata ka en plumber oloso pi. Ilonge ni water technician. Okinya longe ni plumber. Okay. Hon. Yes. Wycliffe Musale Mudavadi. Hon. Stephen Kalonzo Musyoka. Yes, Wiper. Senior Counsel. Okay. Put all the titles. I mean, this is a national TV. Ni kodo wi bwana. Apenyi. Jogi kauno chuli pesa gi. We must nyaka puonji. Ipuonja ngo. Bet mumacho ni parne gi uru kata gi ngeo. Senior Counsel aya. Senior Counsel. Yes. Maradek. Hon. His Excellency of Hon. Ime kanyo koro abro soko wangi. His Excellency, yes. Right Honorable. Yes. Raila Amolo Odinga. Watch most bwana. His Excellency. I watch most because I watch Matek. Okay, nga right. The Right Honorable Dr. Katakain Honorary Kamano Raila Amolo Odinga. EGH CDF GHCCRE. Title. Okinya lungu ni honorary. He's a doctor. Okodo ngiyo ni doctor mane. He's a doctor. Okidnyaka wange bwana. Okay. Cool. Senior Counsel. Yes. Musiepni. Stephen Kalonzo wa Musyoka. Otuo nango. Mengi amesema na mimi sitasema mengi. No tuo nango. Owacho what? I will be mad to support Raila for the third time. Okata mad. Atini he will be stupid. Yes. To support His Excellency, Doctor, Right Honorable. Yes. Raila Amolo Odinga. But For the third time. No. Kalonzo has been known as being a watermelon. Manekite. No. His Excellency, Senior Counsel 18. Comparing somebody to a fruit and an orange. That's a yeah. It is not an insult. You should apologize. I cannot apologize, and I will not. Kata itogior na kich. Iminjo. Mano character marker. Who is Kalonzo? Kalonzo has been the Vice President of the Republic of Kenya. He doesn't have a stand. One of the longest serving members of Parliament. He served even the cabinet under the departed president. What did he do in Ukambani? At least one and only Raila nutiyo, Raila osetiyo, Babo osetiyo, one gi flyover. Ulina taloch babanyo wacho. Flyover Kisian, flyover Nyamasaria. Ini mkama ingegi motima kono. Otimango. Ngilu tiyo as a governor. Dongo kelo devolution Baba emokelo devolution.
I mean, get your facts right, man. Hivi nyorimbeleka. Baba is the father of devolution. Baba kanu kelo devolution. Kisumoka waneno flyover. Which is okay. One gi welo. One more. Welo chalolo. Koro. Gilu oloso textile industry. Madugong. Gilu and Governor Kitui. Yes. We know that. Kalonzo Musyoka Senior Council. Gima DVD. Ma DVD ncho de Mombasa. Dong ma DVD achiel ne makine moko wacho kani NASA is active, not dead. Kinego na wacho ni NASA is dead. In fact, NASA and Mar Mudavadi. Mano brainchild ne. Koro sani. Yes. Brainchild. Sani wacho no ke. Wadwa chiro NASA ni mondo baba. Ok chal kaka meli. Madhi chalo kaka kulu meli. Ok yie mi do kanan. Meli. Kanalo ineno river kanye. River Nile. Red Sea. Bara piet nya kana. Koro sani otuoni ni NASA is dead. Iye kode. Mano jetu. NASA no tho. Mano jetu. Ano wacho niya. Sani koro wacho niya. Wadwa chiro NASA ni. Obed meli mwadhi okana. No kwatimo rapar. NASA died mane babo timo iluongo nini swearing in. Iwinjo. Kane swearing in otimore. That was the end of NASA. Koro sani wada chiere. No wacho wada chiere. Ni neno meeting no bagi kanye. Windsor. Yes. It's Windsor. It's Windsor. Manumari. Okinya wacho Windsor bwana. Windsor who was your teacher of English? Mera. No. Okay. Bera una mawacho dhulutia. Aya, ido wacho ni yacht club and yacht koso yacht. Wacha dear. Ni adu the yacht club. Kanga. Koro ka uno ni kram kisongo mokadeni. No, koro tine national TV koro dapuonja yike so. The Queen's English. Gimote mwacho ka enia. Kalonzo Musyoka kok nyari gore gi Mudavadi, gi Gideon, gi Baba. Giweta. Wetangu le onge cloud. Toki ni dibago gi. So in short time wacho ni there's no any other way out. Onge. Nyaka giriure. Ne Jakom. Ne ma DVD. Ne Kalonzo. Yes. Ne Weta. Ne Kalonzo ne ngakendo Gidi. Gidi. Reason number one. Man. Gideon nigi pesa to onge ji. Onge dhano. Pesa to en go mar wuon gi. Iwinjo? Number 2, Wetangu has no money. Iwinjo en regional kingpin mar Bungoma. Dakana kirwake le. Bedmos. Dakana kirwake. Machapod ni machanyape. Iwinjo? So number 3, Mudavadi onge pesa. Onge pesa bwana. A multi-billionaire bwana. We are looking at the campaign. Do you know how start logistics run a campaign, a presidential campaign, not just any other campaign? So in short, the only option Magen got Kalonzo onge pesa. Onge dhano. Baba nego. Mutua negiji, ngilo negiji. Baba has money, Baba has the following. Ni nena kendi kodele. Seriously, Baba niki pesa. So the most favorable candidate ena Dr. Chumaliet. Okay. Manangisi no. DVD. Onge. Koro ikwelo jathuru. No. Isiro wuodwa. I'm a political analyst. Kenda koro. Even it shall come to pass. Baba is the only favorable candidate. Nigi pesa. Pesa chalo lo. Nigi sponsors. Nigi goodwill. Even goodwill. Goodwill now. Yeah? Goodwill now. Nigi goodwill marriage in the international community. Even nigi goodwill marriage jeshi. Even 2017. Yeah? 2027 don't watch ni Jojesi ni Tanzania. Don't ni neno Jojesi. Ni Tanzania. Jimmy Wanjigi ni Gisibon. So we are still waiting. Osemoke. Kenoliel. Ano mudi makoyo. MC Jakakamega Spandita safugoto miso. Nyintie nyen mono kane Ronald Namisi. Mano jathuru. Ronald Namisi ano kil kamalonga. Yes. Learned friend ma fake. Ikoni. Berne ni en learned friend ma fake to cases mose yale court. Yes. Ose sell through a court without papers. Sani koro dwani wabed gi degree. Koro. Achung no tere court. DC incho make. Ketho mane midhi donjo nego. Onego beni miye tich. Correct. Yes. Give him a job. Nitie pilot mabandi yabe. Masebedo kor yamo ndege 15 years. Pok ndego gore piny. Yes. Aya. Nandi bathwa ka Ojana moro. Otimo operation
ne mine moloya pa. Yes. Moko tho operating theater. Kendo mine buonjo serious. Buonjo kabisa. Ule daktari wangu wako. Hayuko leo. Leo ako. And doctor consensualist. No. Doctor. These people should be given jobs. In short. Hey. Bedo ningi papers kaka kusani jod bura wacho ni wan sani covid mono wadhi somo by the way I'm doing my masters. Yeah, but covid must you say. Seche moko ngeni network lal. So when I'm defending my thesis. A different thesis to network lal. Omiyo they need to excuse us. In short. Fakeness mar ngato. Yes. From definition. Okonyiso ni ngano nya timo gimone go benotimo. Tiwacho ni fake it till you make it. Fake it until you make it. Yes, the English must be compulsory because how can people debate in Doluo? Kuro Kisumu County. Honorable Speaker. Achunga na point of order. Bado wacho ni budget process now. Koro sani nyaki zungu moro matin. Kisungu to nyaki ngende. Yes, okay. But kanya sai beno mi talanta. Ni nyalo operate miyo modhi nyuol manyuol mowuok salama. Ok wacho ni ma en gima wa approve. Yes, jedima ya urete even rural nyithindo jaklazet nigi rate. Correct. Let us embrace these things. Embrace jogi kendo wasergi mondo mi mage joma nyalo konyo kin mabiro. Makmana ni gima dwang'isi be I'm still going back to my point. You cannot debate budgetary issues in Luo. Dom apenji. Ni Mr. Speaker can anyone can anyone. Kaya makuru we blame party. Ngama no me certificate. No, you can't blame them. Hello? Don't nyaki point. You know basic English. Iwinjo. Ndio English mi wache mtakanyo. Koro insult them wacho ni sama pode timo nomination yes. Ndio agitimo na interview in English. Can you construct a sentence in English? Yes, adu nyangi sil marwa to dia bro pate umatu. Uchi wacho una point of order. Mushime du. Idu ni ngani Kenya na Kenya ungi. Iwinjo. Kodwa padanya kwa wachi kizungu. Mr. Speaker sir, I beg to slap somebody. Osemoke. Kendoliel. Anomoni makoyo. MC Jakakamega Spandita safu gotomis. Wadi Migori County. Kapo kwa chopo Migori, sani kila anything a China. Wanwari to mana mondi China mondo wakende. Anything. Omena. Anything goes everything. China. Rechma wiye chalo magalagala ma chalo wiya guro cha. China. Sani bukuru 95% mar otungu mochiro ba ni China. Kitungu mabani. Kibrit made in China. Kijiko made in China. Kinya kuluthkuon ma mino tedo go ni China. Marbao. Warumo. Nyiso nao. Sani warito mondi China. Wadwa nyolo nyithendo mawenge gichalo kama. Chingchang. Chai mitndi nyuka liet pa. Aga nyithendo wadwa nyolo. To kineno movie manyocha jaluo go ja China. Osemoke. Kendoliel. Anomoni makoyo. MC Jakakamega Spandita safu gotomis. Piny masani. Wangeni ngato nyalo wuok no dhi wuoth kata odhi e yor tich. To lal miru moko ng'e kuma odhiye dweche ariyo. Ang'o monego bed ni timo? Ibiro yudi bath aora moro. Bath aora moro. Kata inyalo yudi e jela od yaga. Inyalo yudi Are you speaking from experience? Inyalo yudi muchari. Muchari. Okay, muchari. Inyalo yudi e sambaniang. Okebe moro. Iluongo ni Ojathuru. Odhiambo. Wuod Migori. I knew. Jaigni 30 Neighboring county. Mano county. It's fine. Nyieni en Japan. Japiko. Chiemo no yudo customer. Ogolo customer rongo no kelo rangwe. Yes. Kuma emarach. No speed. Oriembo speed. Accident otimore. Ok accident otimore. Traffic police omake. Yes. Okose make. Domotere sel. Obedo booked. Kine obedo booked otere court. Odhiambo Vincent, ketho mokwongo, nuwa magi kiriambo apiko kionge license. Na yie jatelo. Helmet. Mara riyo nionge helmet. Mara dek nionge reflector jacket. Mara ngwen niriembo ki pat. Mara ngwen niriembo ki akala pat. Akala magumano wuoche. I beg to differ with the lawyer. Mage joma roka akala. No, it's okay. Akala no is problem. The difference between akala gita ilere. Between no. You have a car and manano kisungri. I told you the other time. No, Futsubishi. No. Futsubishi. Kineno kaja luoru wakakala, en gi wuoche to kodwa sungo. Okay. Ikiadwa no nyaka kepi. Abeji.
Orwako kala nyiso ni oonge ang'o. En gi mano mtoka. Orwako mtoka tiende. Yes, to timore mana Siaya. Oni Siaya. Okosung. Koro, back to Migori. Dongo tere court, oyike apone te. Ochwade jela dweche 2 months. Kuom hai marach bende, kata mana simu mar mulika mwizo onge go. Mondo nyisi jodalo joka ma. An jela. Atodong imanye 2 months. Imanye. Mimanye ma wuodh dhi ka police station bie mochari. Onge. Gidhi nyaka Migori maximum security prison. Onge. Atodong koro gimo nyaka inia. Ingeni kocha ni ang'eny. Yes. Atodong gipoka girodhno gi chalo maiti moro ng'ama notho chon moselokre choki bat lewni modong kuom. Ato gin gibokore gikawo maiti ni mae ng'ato mocho manyo. Inyera mo. Abi jomba. Atodong gisolo. Ong'iew oseng'iew dhiang' idwa yang. Nyako yeng. Owacho ni sani 72 hours. In fact, chief moro mora kabisa. No. Bury the same day. Mondo kik joma chalo nuero chiemo. Bury the same day. I support. Atodong jogo osolo. Ging'iew rwath gigo piny. Yes. Joketa ne gisekelo. Ibaro yien. Tent no segur. Monas for hire. No. Macha piwa monas Atodonge. Okebeni otuch. Kapoko iki. Dono nego beni iko kinyi gol maiti kawuono. Otuch. Uri bwana uyi kata ngima. Atodonge yo tong' wache daro. Ni maja chien. Mago timbe u. Osemoke. Kendo liel. Anamoni makoyo. MC jaga kamega spandita safu goto ngiso. Koro. Sirikal ma county ma Kisumu. Odhi kodwa marach. Iwinjo? Odhi marach. You must respect the county. This is your county of residence. Apenji. Iwinjo? Ingeni mokwongo ijadak. A program ni. Ijadak. No. Mano is one. Angi counties are di. Kawuni yie. My mother county. Winji. Woda bandu oye noja penja di. Adek. Pile wanyise noja Siaya. County. Maungi kata mana roundabout. Mana rea ojaga Kamega. Mara dek wakonyo kore odak Kisumu City, Europe. Correct. Okay. Kor. Poka uweyo. Kisumu. Treat that as rumors. In fact, my lawyer winjo. Cannot allow people to just. Koro Kisumu waka. Yes. Europe. Nyochi tuoka ini wuo michi kasrika iromu wa mbui. Ni prepare. Ni Yes. lockdown is coming. No. Lockdown. Onge. Iwinjo. Onge. Do you understand English? Onge. Kisumu Kisumu the watch Siaya. O kwa bitio ka ma Lolwe TV station ma joluo. Koro lockdown onge ng'ou. Gimo koro winyo wako. Yes. Nutuona ng'owa ni bae yao ni kanisa to ni no lor. Why? No, it's physical. Iwinjo. Physical ama? Physical association. Ba. Bano iluonge politely. Benine no bar. Nine no containment measures. Nitie words manegitiyo kata lockdown, a cessation of movement, not giwacho ni cessation. Nangiwacho no. Minimize movement across border. Iwinjo. Mana cessation in another way. Japinyi ywak ni serikali sa chielo anot. Koro. Sasa tunarudi kwa serikali ya bibi. Aya, serikali ya bibi. Sa chiel in gidhako. Sa chiel isechopo odi. Koro kapoki nyombo manusa uchi. Konyi. Ya konyi gachiel. Koro. Konyowa. Ami ngata chiel. Mi ngata di. Ka koro babu owino uso degrees. Uso degree na. Ne wabunge badwa chuto dijo. An be nyalo konyo kor ng'ato. We chacho pachwa mar paro. Kisumu ka nisani koro tuona ng'owa. Ni bodies manie mochari udhi iko kanye. His Excellency the Governor Professor Peter Nyang' Nyong'o, who is my boss, currently in Cairo. Currently now. Cairo. Koro in Cairo. To koro to ngane to weka. No. Ne. My Iwinjo. My friend, you should know people. No. This is a senior officer who must always accompany the governor wherever he's going. Utimenade. Passport nenu tero kanye. Social distance. Mari governor. Gimanyaka wachka. Koro ang'omia otwani bodies ni kose kani mochari ni nyaka within how many hours? The governor of the great county of Kisumu osebedo ka wacho ni you must bury bodies within 72 hours. Mano 1. 2, onge chiemo liete jo kata. Iwinjo? Onge chiemo liete. Nikech ularo chiemo kanyo. Joma jo wuoche. Mara dek bedmos mara dek disco matanga out. Mara 4 transport sector. Iwinjo? Mago contact points. Ba kanisni. Iwinjo? Idwa dhi kanisa ibro pako Nyasaye kisa to. Apenji. Ko wacho ni ji 50.
wan ji 50 wala monya sana. Sina nini kana? Sani ji extend. Gira bich gi 200. Pastor dwaro sadaka bwana. Koro penji. Gima pastor chamurachni. Ni kabisa. In fact, governor temo konyo japiny. We must respect what our leaders say. Iwinjo? Okinya keto ni matatu tuk tingo ji auchiel. Ji 10. Tuk nano tingo ji. Matatu ji 2 kata 3. To gichul fee. Okinya keto dio, So, I support my boss. Iwinjo? Nyaka wakonya obvious ne wangeyo ni support his boss. Odotimo gimarach mayo on this issue nyaka no support his boss. I must support my boss. Mara riyo weche bodies pokidhi mochari. I've been to the morgues. Situation Russia. Iwinjo? Situation kacha rach. The more we have bodies clogging there, the more the traffic. Be winjo kisungu mawacho? Are you listening? Wachne dawa mandala. Okay, Dani muchari sani mchari opong. Iwinjo? Koro watemo wacho governor wacho mano professor. Wacho ni nyaka yik kitundni. Iwinjo? Within 72 hours China no. Iwinjo? Nyaka waik jogi chon nikech ka ji odhuro e mochari kacha kitundni odhuro nyalo chako chieno ji town ka. Kendo. Chiku Europe ka okwadwa joma chieno ji. Omiyo containment measures mano keti to ber. To wabe nyaka take precaution. Jubilee market jogi timo maber. Okinya donjo kanyo go kilogo. That is the way to go. Nyaka respect it miwacho. Lolweti wakabuog rombe. Weuru pongo matatu liete weuru chieme. Iwinjo makbanato nyaka chiemo. Nyaka ochuno ni nyaka chiem. Osemoke kendo liet anomoni makoyo MC Jakakamega Spandito safugoto ngiso. Inwal moso ma. Kawuono. An kawuono Adamos dongan gi joga. Iwinjo? Adamos first lady ni. Nyamigori. First lady Nyamigori. Okawuondi. Nyamigori. Mara ariyo second lady. First lady okagino ni bien ma prince indowero. Second lady Nyagem. Iwinjo? Second lady. In fact first lady Nyagem. First Don't lady. confuse us. We know you. Iwinjo? First lady wangeyo. First lady and Nyagem. Ona okwechuno. Second lady and Nyamigori. He kept on my behalf. Fact. First lady Nyamigori. Second lady dongan manatiri nyombo. Second lady Nyagem. Akao Nyagem nikech Professor Nyongo nigi Nyagem, Raila nigi Nyagem. Iwinjo? So you must follow that trend. Kionge Nyagem to kibibedo president, to kibibedo ticket. Gima wiwa wil go kae. Kapok watieko. Okamoso jo boda. Nitie ng'amiluongo ni Sultan, chairman boda town center kanyo. Sultan. Winjo siasa rate mamalo. Wine dwa wil gi gimoro. To kiseche go ikotine idwok ne wuon go kotine. Nyabok no rako koti. Ong'iyo gi tisat Monday to Friday. It's okay. No, we are in Europe. Koti gi chieng. Seche moko. Kisumu is too hot mondo we rock mbomwen. Jaluo must always be in a suit. We in Europe, we don't care, man. Ango maniga wil go kae. Ejo manie waweto moko kuom ruedhi mag jo Kenya. Ne wil go. Wan gigiete madongo. Ma serious. Lakini number chato en 200 koso 100. Family members only. His Excellency Honorable Jakoyo Midiwo, my former boss. Otada times 2. Times 3. Ikia kata siasa. Okay. Nyocha me 3 times. Magi lungo ni ya wuot Raila madongo. Otieno Kajwang the late mapambano. Otada wache kaka en iwinjo. It doesn't get my former boss. Ene momio koro sana ngi confidence ya kotosa. Iwinjo. TV be nyocha wayao. Haya. Tomokao mheshimiwa Jakoyo Midiwo yes. Toma late. Maya na chel kum ya wuot luo mheshimiwa mane wache kaka en. Yes. Kata kene Lolwe TV owache apia ya moko deo wangato. Inyalo paro kano siama wang mosanindo. Yes. Dr. Joyce Laboso. No nyisi nango. Thieves. Haya mara riyo. Dr. Christopher. Dr. Kirubi. The billionaire. DJ. CK. Author. Wakanoka. Githoko so oninde bade. You must know Luo. You must know Luo. Angeyo Luo mulo. There is a difference between Iwinjo ongielo rengo. In fact, Mano, you are being sarcastic with death. No. Mano kula wacho ni songa chiel kanema ogomika 10 nail. Dongadwa ni ipuonj japinyo kan. Ine makura educate. Ongielo rengo.
Olengo lewe. Obango pamba. Mago terms moko ne bwe nitiyo godo sama ng'ama wati ni otho. Kata ng'ama osiepni migeno. But to en tho. To en tho ndi. Yes. But mano terms minyalo tiyo godo ne dhanda mondo. Mano death specialist. Mama Florence Aluodo, rest in peace. Florence Aluodo. Mano iluongo ni Aguch Siaya. Aguch Siaya. Ninde gi kwe. Yes. Kendo moro. Osiepni moro kendo. Osiepna moro kendo. Anto gwenda moro be no. Osiepna moro kendo. Iluongo ni Mano kosiepna. Mano kosiepna. Mano ng'ama isebedo kichame. Luor joma osetho. Ok nyal yanyo DJ CK. Mano Miguna. Obecho ne jakoyo. Okanyal mano wacho kanyal luonge TV. Obecho ne Mukisa Kitui. Ng'ato kosetho. Wuod Tongaren kano dhi Kosti. Odhi Jivinjai. Toropo gi makolwer. Dayana. Wek bayo wach nikech imbende kinka gino maki. Imbende wabu mana chomi ter kabisa. Kokamano. Wawegi kanyo. Wasemoke. Kendo liel. Ando moni mako. MC Jacob Mega Spandita Safgori. Iti masana.